the first ever black American president, Barack Obama Jr., Manu Wood Siaya, Tokiwe Magowanagi professors, Bethel Ogot, Atieno Diambo, and everything. King development Masiaya, Tinga Milo Bone, yes, Atieno Diambo. And they could book my bed, me want to see a landscape. Yes, watch a bugachande. Ni some of the things Mawanago problem one go see in cage. We've not managed 60 years bang independence. Mondo watie gumbilungo ni food insecurity. To gumuke lokaci according to Atino Diambo en ni biro maroduma. Oduma okber sia. Wat pure kendo warundo. Wapure kendo warundo. Koro miyo wa ne wakopo giri wasungu. To kakano biro siaya no kelo shida nikeche oko kel no mazao maber, it is too expensive. Kata jok mapuro onge ngan puro ta puro nikech jopiny kinyera. Lakini gima dhi yudo gima nyalo timo maber e county wa Masia ne gin our indigenous foods, miogo, bel ne ber, njugu mane wapidho chon kande, gik mane wapidho kod olayo kod gik mane wapidho chon kande monego bed ni wadoke. Rabuon bende timo maber, kod gosido yo makocha ntiere kaka timo maber kabisa. Kendo kuma Bethel kendo anganene yes no ne wache bugno kendo ni wan kod gumilungo ni namlolwe kacha ni ntiere at independence, before the beginning of the century ne wan kod 500 species of fish. Ni ntiere rech aina 500 mane ntiere namlolwe chande to machane ne miwa yudo chiemo. To Sharon no gima timorega kidhi kaka kidhi Europe kidonjo kamilongo na Amsterdam tiche ko bagni kikibigi gimoro mangima nikech giluor ni nyalo donjo gi mangima bikaw biso e pigi kande baketh nigi mwandu magin go mar chiemo e pige magin go kande. Gima notimore Siaya ne gima rach kabisa. Ni ngato no biro ja British bokelo gumiluongo ni Nile perch. Mbuta no esibido disaster maduong kabisa. Mbuta chaka no do so e pi. Kar mondo chamo niambo. Ochako chamo rech jowadgi. Chal dhano moro mikelo nen kama odak kod ji kar mondo cham ringo mar dhiang' to chamo dhano. Koro mbuta cha chamo mena, ochamo tilapia maen gine ngege, ochamo gik mang'eny kabisa. Koro mano no miyo mbuto miyo ketho no namlolwe. Monego bed kata sani ncha wacho ni yawa we uru kao rech moko mugolo China gi to populate go the lake nikech okwange ka gidhi operate gi the indigenous fisherman kacha mosebedo ka gen. Koro mano bende onego bed ni wang'iyo maga investment ma wang'iyo. Number 3, wan jo Siaya makoni nyaka professors go en nigi we are fish eaters community. Joma chamo rech kelo gimiluongo no omega 3 ni miyo wich mar dhano bedo wich maler kabisa. To gimoro kendo monego bed nung'eyo ma ji okong'ega maber ni nitie gimoro makelo omega 5 iluongo ni ng'wen kapo ni chamo kapo ni in kod mama pek to yudo omega 5 mabe kelo IQ maber kabisa. Koro Siaya en kama lich nyaka waus Siaya nyaka wager Siaya nikech wang'iyo problem makendo wan go Siaya katika penjo monego bed jotelo penjore nang'o momiyo rech miuso Gikomba miuso Nairobi ka mawuok Siaya beche yot Nairobi ka moloyo Siaya or Kisumu. That is a fundamental question monego bed no penjore. Ang'o matimorega duto tema emomiyo wadwaro mar mondo mi watwakie to bende kwalo nang'weche nikech ang'e kaka jo Siaya uduche maka wuok ahinya nyaka luore kod romo mondo mar keto mwandu. Asede samoro ma bende nyalo medo